paro mopogore opogore ewi ng'eto ma ogol kod doho maduong' mogik ma pacho ka ma opodho loch mar jatend piny Kenya moyier William Ruto. Millicent Adhiambo ong'iyo kaka weche ne chalo gwenge mag Luo kendo miyo ler mathoth. Tarik 5 dwe mar 9 higa 2022 nobed kaka rapar e chuny oganda jo Kenya anyato ma Kaluo e lwasi mar siasa. Ma en bang' ka doho mamalo mogik ne puodho yiero mar jalup jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny moyier. Bang' ng'eto makamano, jopiny e counties ma Kaluo nogolo paro mopogore opogore, ka e county ma Kisumo jodak ne oikore rwako dwoko moro amora mane doho dhi ng'ado, ka bende ne gibawo nyaka andika mar nyayo kwe. Achiel kuom jodak ma Kondele county ma Kisumu leronwa gima omiyo ne gibawo andika go. Ne wabedo piny kendo waneno ni ka ber to waland wach mar kwe mondo wabede gi kwe, waol gi koko mar every now and again. Kata odoko ni ne gitimo ikruok makamano mar nyayo kwe, kama e kaka ne giloso ewi bura kaka ne ong'adi kod doho maduong' mogik pacho ka ewi yiero mane otim tarik 9 dwe mar 8. Jodalo mag Kisumu kae gini giseng'iyogo ok wanyalo chiki mamora to ken gima mora gima wenje ya kanyaka wagora from now gima in wudo diga to this time ok chak di chunga gima ni president kesang'eyo to ginyaka sani ando kura mabogo jasawa na we to kabigo kura osetimore koro beduru mana gi kwe kikukel koko mang'eny to lakini lit anto lit na malich lit na maradier. E county ma Kilifi bende paro pogore seche ma jodak moko wacho ni mae giko gi mag luto ombulu. Moko kuom gi to puoyo kaka ng'eto otim. Uhuru Kenya tujapata. Na mtu kama mimi mfuasi wa Raila Odinga kwa miaka mingi, mimi ndio mwisho wangu wa kupiga kura. Kama Kenya hii ndio design itakuwa kila wakati, basi taifa hili bado halijajikomboa. Bado tuko kwenye giza. Tukapata haki, tumepata rais mteule William Samoei Ruto. Ile kitu tungetaka kusema kwake ni kuwa sisi asitusahau zile ahadi ambazo alitupea wakati wa kampeni. Bado tunasikumbuka na tunamwangalia sana kwa hiyo njia. Komachielo e county ma Homa Bay, jodak makono rwako ng'eto kendo jiwo kwe e kindgi. Hata kama kesi jaenda kwa njia yenye ulikuwa unataka ikue, let us come together. Let us work as one people. We are all Kenyans. Na hii uamuzi ni ya sisi wote kusherekea. And the only thing that we must do is to accept and we pray for peace. In fact, we pray for peace and whatever Mheshimiwa Ruto said, all the manifestos, let him bring them in action. E county ma Siaya, jodak mabondo bende oyie kod ng'eto motime wi yiero kendo lero ni girwako jatend piny moyier William Ruto e county no. Kaka nwase no iwach ni Ruto e president wase yiego koro warito mana bottom up koro warwake mondo bikorwa koni wabende okelnwa maendeleo ma en godo kocha ikre mar tich matek tichni mabro mi koda ng'ano bed president kata ng'ano tichni mabro mi. Okay, okwanyal ketho mose wach kaka Nyasaye sechano ni en Ruto no. Lakini wanto ne wadwaro Raila. To kotimrenwa kamano, duto wawe ni Nyasaye manyalo gik moko duto ema mondo ng'e. Bende e county ma Migori, jodak makono ogolo pachgi e yo machalo kamae. Gwenda na umo gon mathuon. Nanego ne ng'awa, anego ne yuora miluongo ne Raila. To kayudo yawa na yuak kala sana neno marach ayuak. An okatamra gi wach ma koto amua tana kwayo ni Ruto president manyien Kenya ka gimitimnwa ni uchumi man malo ni uduoku na piny mondo jo Kenya bende yude nafu. Ne en ng'eto mane rango ahinya chia mar doho mamalo ka kweth duto mag siasa gi johera mekgi ka achiel gi pinje kod riwruoge maoko ne rango machiegni mokalo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ramogi yoro ni koro wakaw thuolo mar tieko weche manyien mag rameny piny motenore gi yiero 2022 nyakwa Ramogi wasemenyo ni mago mane timore gwenge mopogore opogore pacho ka odhiambo ma kawuono kowuok e doho mamalo mogik nyaka kuonde ma oganda nitie.